Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Orenya kwara moga jwan kamora mora maintie kinyi ni ri market kod maendi. Good morning ageno ni ruma ber kamora mora maintie wachake modeko matin kata kamano bathe mano mar pakuruth Jehova Nyasaye ne wachako thuolo ma oktin ne seche mokariyo ma otelo mbele kanyi. Lungan Jasadoya Wood Seme Mato Color TV. Walwaki gi lwede ariyo chenro wanieri ma ode bedo kod twak ma opogore nyakora mojwang nyaka seche goeko ma bende biro mbele kanyo. En chieng tarik ochuno mondo mi tuke maket kod mano skundia weno ero mano mama seno ka St. Mary's School yala ne ogoyo St. Mary's Nyagondo gonde adek kuom dhi puonjri go adhula odiochieng' ero manyoro. Kod odiochieng' achiel ero manyoro nyakoro mga jwang piem goeko mag wer biro nochopo e giko e sikund secondary skunde mopogore St. Barnabas kocha iluongo ni skund secondary no ero mano ma St. Barnabas kod skunde mukiyo kod to chwe maber gotieno. Yes. No chwe maduong'. To chwe maber gotieno. Yes. No chwe maduong'. Piny ng'ich piny okwe piny ber. Chulembo Boys. Chulembo Boys. Upakruga nango. Chulax. Iwinjo ka gipakre ni Giluongore ni Chulax. Ero kamano. Ero kamano. Yen skul ka skul nyaka bed kod kaka giluongore mamiyo gichia kod kaka gidhi nyime. Somo dhi nyime? Somo dhi nyime. Beta. Nyithi chulaimbo ni e skul. Oh, that's good news. The official half-term date, which is Wednesday. That is 24th, I think. 25th. It is 24th. 24th. Girito 24th. Mondo giwuogi. Sani gitimo penj. Gidhi gi gol bande puodho matin. Gidhi gi gol bande puodho. Gitolea gin gi kwe. Ero kamano. Ero kamano. To chulaimbo kucho kopogore koda somo puonjo to moko kuom gik mitimo. Chien to the latest new table machalo nade? The latest for the last 2 years. The latest new table machalo nade? The latest for the last 2 years. Wasechope min mwasegombo mar 7.0. Okay. Mapok wayudo wasechope min mwasegombo mar 7.0. Okay. Mapok wayudo kuom kinde malach. Nwasegombo nwachop kanyo. Kendo nwagolo one of the best countries students in the country. Okay. Nyathi maber kabisa ni Paka Madem. Oh. Yes. What's that? A student no yudo A play. Mano nyinge. Luongo ni Paka Madem. Opoka winjo. En wuoyi mano yudo Ero kamano. Wuoyi mathere ng'eny. Odhi Harvard University. Harvard University. Yes. Maisi no nya somo makit kod mage. Machunyo rwako. Mora mora. En nyathi mokale gi mora mano. Mano omiyo samoro gimoro nego beno kelo kata 80% moro mochiek samoro en mana 70. Nikech nyathi ne wero wende dodo. To omiel rege. Koro ok donj maber. Koro ni wacho ni an nyithindo nok oyudo nafas maber mar ng'eyo kaka imielo dodo mani wero kit joluo. Kane wan kod nyasi. Kani were. Nitie kaka ni yiengo dendi. Nitie kaka onego bed ni yiengo. Awinji. Nitie kaka ni yiengo dendi. Nitie kaka onego bed ni yiengo. Awinji. To nyathi manyako koro dwa runde e yo ma ok owinjo. Orunde. Kalo dodo. E lony manyasani. Donje lony manyasani wacho ni ma ok dodo. Awinji. Wale makoro ne kelo the difference. Mage makelo difference. Iyudo ka nyathi wero wend Kipseges. To werno tiwacho ni en janandi. Tiwacho ni wada gini nitie kuma ok oyude maber. Okay. Ero kamano. Mano wan ngini wasome machon moro mani kawo lwet tiketo nicha. Ni koro the class 1. Ero. Motieki modhi secondary. Ero. Mochop kama entie no japuonj. Nyathino be wanyalo luonge ni en aluza. Nyathi ok nyal bedo alusa. Kendo ng'ama ma Nyasaye chwe kaka alusa. Wan emo nyalo keto systems gi penj mamiyo ng'ato chalo lusa. Yes. To ng'ato to onge malusa piny. Yes. Gima danga wacho ni. Mano omiyo piny owacho. Inyalo dhi mitiek training matwengo. To komi ne twang' kitenge ma ochedhi go liel. To kitengo bam kumor marach. Itwaki gen gimoro nono. Imanyo mana fundi ni kure ke wadwa kawo deposit keto. To nitie fundi moro ma sikunde wakia no dhi kure. Makata degree wamanyo na manya. To komiyo wer to wer momiye degree. Mano ok osomo. To kata kotwengo to twengo makoro degree ne ok odwa. En emolare en fundi milara lara. Kendo iyudo ka gini koro chulo.
Koro mane competency. Mae koro miluongo ni Kane chokalo kata alphabet. Makata ka nitie weche moko mag anyuola mopondo manyalo ketho budho. En ema kaka othirogi. To mano gima skill ma en go. En ema kaka othirogi. To mano gima skill ma en go. Koro dwarore ni jogi mondo bed paid for such in future. Mondo koro mae tich moti mondo mi family. School setup nyalo bedo kod nyithindo adi wachak gi maybe the youngest school ever and maybe the largest. Mauluongo ni C1, C4. C1, C4, C4. Ng'eny gi mwarodho noge gwengewa. C4 skunde mag gwenge to luwore ka gweng'u tek to dwa nobed gi skul ma kata nyithindo onge. Nyithindo to nitie atie utelo gi makuonde mabeyo. Muneno ni beyo. Muneno ni beyo. To manyo moko keto ka koro gino. Koro yudo ka skul moro nyabed kata gi 400 total 700. No, there are schools with 40 kids. 30. Awinji. Iwuthane. Nitie skul man gi nyithindo koriwore te to nyithindo 60. Ma komed gi jotich te to koro gichopo 100 gi gimoro. Gionge. Nyithindo onge. To nitie skunde be madongo. Correct. Nitie skunde man gi up to 3,000. 3,000 kids, 200, 2,700 kids. Koro class mar skul miyo koro ji laro skul. Awinji. Sapi ng'ato hinyore, obiro kose timone first aid, wacho ni nyathini can be very good in this area. Yes. Aito wan gi co-curricular activity moko mopogore. Wan gi lamo, inyalo yudo magi jok manyalo wer, nyalo lemo. Wan gi music festival kaka mineno cha, wan gi jok manyalo wuoyo. Wan gi drama festival. Wan gi science fair. Koro kuonde go nyathini nyalo loso gimoro. Moko ntiga maeno olinga to ni ret japuonj moro kethore kata osekawe ong'iye. Gimoro kethore nosetieko. Stima nolal noseneno kaka kanyo kamano kethore biro nyiso ni kache magolo iro, kache ma onego bed fixed. Koro magi miyo ing'eyo gima nyathi nyalo timo. Mich ma Nyasaye omiye. Inyalo ng'eyo, inyalo neno kwa kalo kuom gigi. Ben adier ni nyithindo ma samoro tugo tuke mang'eny e skul wigi ok bith. En adier, men mana ni wang'iyo wich bith kaluwore gi kalam gi buk. Correct. Nitie gimiluongo ni psychomotor. Ma ok onego walimit gima lwedo kata wich timo. To koro wang'i toto. Okay. Lerna ni psychomotor mi koro iluongo gi dho. Owuoyo ka ker. Kata ka jakom mosemi. Koro ing'e ni ma talanta ma kikonyogo nyathini maber. To biro pidhe kendo obiro bedo ng'ato e oganda ka. Ma kata gima osomo no koro ok odichgo, odich mana gi talanta. Ki talanta chudo moloyo. Awinji. Nitie jomoko ma samoro ing'eyo ma samoro difule yamo. Ma samoro inyachiwo kaka ranyisi ne nyithindo ma samoro paro ni weche gieki mago mag talanta samoro weth lwedo. Ti jonyuol ma bende wacho mani ng'ane somi bede ka joka ng'ane. Ineno ka ng'ane somo medicine. Tendo samoro onge go. Nitie yawuot wegi oko ka ng'inyi wegi ma niga lot oko ka. To samoro gik mineno mag yath mag wakili go to ok gitimo nade? Ok gisom. Di wachang'o? Jogi ng'eny. To e skundwa Chulaimbo. Yes. Wan gi wuoyi moro nobina. Obina nosomo Chulaimbo. Wuod lela ni. Ne obiro kanyo gi gari malich. Gi yawuoyi ma korgi opong'. Kori arita. Kendo nowuotho e klas ka klas. Konyiso nyithindo ni kati somo to talanta ni be nyalo chuli. Ambe nasomo ka nokadhi maber. To unyalo nena kaka antie sani. Nokodhi maber e kalatas. Nokodhi maber e kalatas. Gima koro ndikne ni ero. To unyalo neno. Wan gi wuoyi kaka Timeless Noel. Yes. Ndalo moko no ja biro lemo kodu kanyo kabisa. Timeless Noel en alumni mar skul mar Chulaimbo. Exactly. To kata kwa we mano, kata kwa hulo nying. Nitie kata jok matwenga. Mwang'e. Kata bedo ni pok aromo kodgi at a personal level. Tinyisi ma fundi ng'ane. En fundi no twang'o. To kendo kata king'iyo beche, tiyudo ka kare gini nyalo chule kuom jok moyie. Koro wan gi ji mang'eny. Very many unsung heroes. Jok ma pok wabe celebrate. But talent is what is promoting them. Talent is what is motivating them. Erokamano. Nyoro nyi wawinjo ko wuoyo kuom wach mar somo. Kendo nitie nyathi achiel kuom nyithindo kata nyithindo 3-4 kama mano omako wang'wa kane giwero wende mag somo. Somo en ang'o? Somo ing'e ang'eya. Ji mang'eny wacho ni in this school. To somo asa en gima itimo ka in e school.
isomo ang'o. Yes. Apani mane gima duong' en somo. En ang'o ma koro bro kelo difference e kindi gi ng'at ma nyobet abeta dala gi ng'at ma nyodhi otemo dhie kamoro. Somo loko pachi kendo somo mi ng'eyo gima inyalo timo. Nikech somo ema biro fwenyo ni naber e yorene. Ma kanyo mibiro luwo. Yes. Apani mane somo for now. And then inya wacho ni pogruok mane mantie kindi nyathi moteme. Owuonde ni temo kata nyaka klas 8. Ng'at manyo kwa dhok. In kata karakter, in kaka kiwuoyo, gimoro aina. Ng'ama osomo gi ng'ama ok osomo pogo yot. Nikech nitie gima iluongo ni problem solving. Okay. Nitie gima iluongo ni problem solving. Chiwo duoko ni midhiero ma ji nigo. Ng'ato nyalo nyisi ni awinjo ka an gi sida machalo kama. Okay. To ng'ama osomo ng'eye wacho ni mar osiptal. Manye kata jakanisa moro wuogo olemo. Yes. Mae wabar piny. Nitie moko mana wawene juok. To kare en mana nok mar somo. Iwene ng'ato iri. To kare somo mionge go mondo ing'e ni your problem en gima biro out of not knowing. Awinjo. Ni ok ing'eyo. Koro somo konyowa e problem solving. Somo is also a way of gaining income. Nitie ji mang'eny moseyudo tich mana nikech gitimo ang'o? Giriek. Nikech giriek. Otese man go. Otiyo otese ma en go mar somo. Yes. Somo miyo piny bedo gimoro achiel. Wach moro Busiku wacho ni education is an equalizer. It is an equalizer. Tiende nang'o? Oriwo jaluo, gabandu, gokuyu, gi jaloka. Nikech kuromo to somo ne mamiyo bedo in harmony. Ng'ato bende okona ni oketi nyathi ma nyathi kich. Irome kod jatend piny. Irome gi jatend piny. Wanyisi ni kana ne mbalariany to ne osiepna moro wa Pokot. Yes. To moro no an gi Pokot to no an gi Marakwet. To jogo kwinjre dala kocha. Jawuot Pokot konyisi kendo mar mana dui. To kane girome mbalariany to gikwong ging'ire ka jok ma jonyuol nonyiso ni magi jok moko ni giromo. Yes. To somo nomiyo giriwo klas ma gibedo osiep ma gichako bedo peace ambassadors. Koro somo riwo wiji kendo somo miyo piny ni bedo gimoro achiel. Exactly. Manyiso ni ka waonge weche mag somo to kata kaka dwa tud weche mag dongruok nyalo bedo ni tamore. Upo tudo nade? To uonge somo. Ni apaido no wuok kama napenjo ng'ato nyoro kanyo wakalo ahero. Ni paro ni higni machien kane pok ji osomo ma lonyo bende. Kanyo ji ne kalo nade? River Ahero no kane pok okete bridge. Gino no chanda gigi boger with the time. Gicha ne ng'ato bire gi yie ma kokelo wiye to be ok okal. Be kok odwari to loka ok idhi. Awinji. Ini to kaka dabi goja kipenji moko ni. Higni machien jowane chiedho nade ka. Dinyiso ka ndara ne onge. Ja-Afrika ne wuotha ma korido yien to baro ne yien ma wan gi winding roads. To ji no kwinjre, ji ne coach ma jakoni okwinjre gi jakoni. Awinji. To gwenge ni ji lawre nikech ne onge somo, ne onge gima riwo ji. Ero kamano. And then yudo ni nitie ndalo ma kata ka ng'ato nonindo. To kaka ichopo report. Anena weche miori. Technology be nene piny. Nene piny kabisa. Yes. Nyithindo be ne tho jok mana morore mana ng'eny gima ne negoge wakia. To ineno ka somo kelo ler. Ji ong'eyo ni nyathi chanjo. Nyathi kata kichanjo kamin pod peka. Yes. She clinics monego timo na monego dhi attend for this period of time. Yes. Eko kel nyathi ma healthy. Mago ne timore. Aito koro iyudo ka somo no oyawo yore mang'eny. Ma en gima apani ji sani ong'eyo. Ero kamano. King'iyo kaka piny osego okang' e weche go mag somo kendo jiwo talanta mag rowere, awinjo kata kanyiso mo budget nyoro tie kwana tamalo mane oketne weche go mag content creation and stuff like. What would you say? Somo osechopo rang'iny machalo nade? Lai mwaluoni ober kodwa machalo nade? To piny owacho ineno ka keto maino machalo nade e bero weche mag somo talanta mag ojende? Somo yawo pach jathum. Tadier sani kinyalo ng'iyo kata wangla jok mane wero wangla machon. Ne en ng'ama nigi kech ma owere kimiye siling to samoro gima ne miye ne tin. To sani somo osenyiso jogi paro na gimoro sorry for cutting you. Ndalo ma kani winjo kata thumbe machon ye kiwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ane miya pesa maduong' kabisa. Ne miya tama kwano. To but niyudo ka ng'eny gi ne tho ka gin miserable because onge exposure, nobody has sold his idea. But sani koro ng'ato timo gini ka en gi knowledge. This thing should pay.
Okay. Maka en MC en ng'ama jatandai. Ok obi kapok ichule kiwango fulani. Kata mana down payment. Winji du kata 10,000. Yes. To koni ni keta beach moro piny moro. We are monetizing. Yes. Kija tugo to kituga ne team moro pok onyiewi. Kendo ling mirit konyien ka chinge gima in godo. Koro nitie yore mang'eny. Nyathi nyaka ng'e value ne. Nyaka ng'e value ne. Kija tueng'o tinena gi nengoni mopogore gi nengo ng'ane. Awinji. Koro somo miyo ing'eyo who you are. Ing'eyo what you carry and how it should pay you. Ko omiyo ing'eyo ni kadwa japuonj koluonga timo gima kama. To karok nyaroka. Okirok ni aroka. Kata sani piny wambeki. An kata nitie nyathi magori beda piny to kipo nyathi osegori mokete frame. Gisegora? Ero. Gikelona? Koro kelona. So nyimi angi time nade? Koro in kaka ng'ama ong'eyo nyaka ing'e kaka itimo. Angi man kaka itimo nade? To kanyo be ikawe nafas nyise ni koro dhi gor ng'ane. Tidhi lando ne ng'ane gi ng'ane. Ne nyathino goro to goro gi pesa makama. Wajiwe uru. Koro ipuonjo nyathini gimitimo ni can pay you. Sani kumochope I was sharing kata liedo mari wichu gi nyithindo 3,000 e sikul. Tilielogi. Koro nyiewo machine to uloso kinyozi. Tuketo away ma nyathi moliedo cha. Nyayudo income onya support go parents. Onyalo samoro nyaka part of his mabalang mar fees. Onyalo nyiewo go uniform. Woche ma ji 3,000 girwako yiech. Nyathi ka nigi talent nyalo kuo wuoche. Onyalo bedo cobbler of the school. To kodhi computer ginyalo create applications. Manyalo konyo tich kaka sani Chula Imbo wan gi nyithindo matiyo gi application manyalo monitor kaka syllabus dhi mbele across all the classes. Ma by the click of a button principal nyalo neno ni to syllabus osedhi nade. Koro miyo tich bedo mayot. To kotimo kama to gini nyalo usi machule. Ang'o mamiyo samoro ng'ato legeza e weche mag somo kod talanta? For example, nyathi en wineno ka odito mana go dhi games. To weche mag buk koni to samoro en mana piny. Manyiso niya, penjo maduong' en ni ere kaka onyalo balance weche ne mag talanta kod somo ahinya ka pod en e skul. Penjo maber. Aparo ni mane momiyo CBE nolosi. Kanol kel somo manyien miluongo ni CBE. Nopog nyithindo into 3 distinct schools. Nitie gimiluongo ni STEM. Jo science based. STEM. Iluongo ni STEM. Mano science, technology and engineering and mathematics. Aito wan gi jok matimo iluongo ni jok matimo arts and social sciences. Mano kanyo nitie jo business. To nitie jo literature gi jo fasihi. Aito koro wan gi jok miluongo ni sports and arts. Koro kanye ma ji puonjore sports, kanye ma nitie artists. Koro nyiso ni nyathi tayari nitie gi kumo nyalo move on from. Nyathi ose specialize. Koro onge tiende mi daktari literature chon. Onya timo mana kohero. Mondo chak focus chon. Mondo kore ke build this child earlier. Koro CBC obiro maber. Nyathi ong'e gima otimo. Ong'e gima onego bed nokawo e lai mane. Koro ugeng'o for lack of a better term galruok moro ma ng'ato ok dwar ringo gi jowetegi e ore achiel mar somo. Ok ing'e ni kucho ok oringi, gik ok owinji. Temo to temo ndi. Nikech not go. Koro ing'e ni chunye onge ka to kodhi e penj. Iwacho ni ng'ane mabit mag jowetene pile. Nikech nang'iyo gimoro miluongo ni talent identification. Ibo ng'e nade ni nyathi nigi talent. Koro ibo yudo ka nyathi ong'e gimoro piyo. Kanye mikete. Ka en go gita tido ka gini donjo ne piyo to moro cha struggle. Ka en ndiko tido ka moro erara ndiko kendo buko pongo moso jowetege te. You will know. To ka en loso gimoro yudo ko dich gi weyo makia oloka ne tido ka remote gini mano kethore ko pongo yo kanyo. Then you know this child has an interest in weche mag technology gi. To content creators you know man ko en sateno lungo ma jogi eno go mambaka gi eno dich mana gi jowacho ni ng'ani is an influencer. Is a potential in influencer. To kotimo gimoro tido ka kanyo ka seche mang'eny kanye mangufu ne nitie. Koro itere subject manyalo miye obedo machiegni gi gima ohero timo mondo kik class bed gima pek koko nywande ji te. The same gisani nyithindo go adhula wan term 2 ball games. Ineno ka nyithiwa dhi nade? Nyithiwa dhi maber.
kendo jok mag adhula king'iyo to en gima bodo ka wan gadhula wan kod basketball 3x3 yes wan kod mane kendo wan kod rugby wan gi games machalo kamago opogore moko be nitie ma iluonga ni indoor games badminton tennis gima yuago ne jothurwa ma osehinya as a person there are games ma ji osetemo even through YouTube donge jo Kenya manosoma game through YouTube baya tong to ng'iye YouTube kaka time to iyudo kodhi go nyaka the world level in the Rift Valley one get athletes and we love soccer because we watch soccer waneno mpira oko the English soccer wawene wanyalo goye maber yes but king'iyo few of us can do that so we neglect a lot of games man gi potential like which one the indoor games bayo gik mibaye ingeni jowa majalunya bayo kabisa itiyo kod nguvu marere wan opira tuneno ka kiwango mar Kenya the international league mar mpira pod ni piny ok nadagi ni mpira rach we have a few but we cannot all put our energy on soccer if you go to India, cricket is a trending team in India. You know that. That is their best. I don't know how they cultured cricket. So I think we should culture those games that we can be good at. Wanyalo gero nyithiwa through such film. Miyudo ka kendo wanyalo empower sportsmen in very unique areas. Jomoko kuma paro ne samoro high Q midwaro go tuke magin doge samoro pogore. I deliberately use the word IQ. No, it's not IQ. It is talent. Let me tell you, it is talent. I've played with students in indoor games. Ana when you check badminton. Ana when you go the skill. There is the psychology involved. Exactly. Yes, there is a psychology that is involved. Can related to rieko mara IQ. Ena ng'eyo konde mag game. Okay. Yes. Understand the Samiromo Kodeno. Yes. I had a few athlete friends. I grew up in the Rift Valley. And I happened to share with them how they do it. You watch nika giromo pinje mamoko. To en long race. To ihame to ke magi ma ingini yinyi. Kangeno kadwa loyi. Ihamo mangacha wachini angani useu. To karo ko. Correct. En a game of the mind. Kan yoga kata tugo mano mar hockey ngene. To jo ma onagi koni ok understand hockey. Okay, era. Okay, you understand? No, okay, era. Okay, develop interest. And then the emerging issue masani work is the fields. Okay. Yeah. You look at school field and football no sakawete. Ma mundo rugby bogochi. Kura keno du work jo football nade. Actually, don't be moko mangala kan bede. Ikechi lope go bewoge go. Koro if we had enough fields for all the events. Yeah, you look at students are really trying to fix. It's only football that has fields. One on in the field and goal area. But if we could manage. Kata mana, for example, kata ka ichako school. Ange maber ni ministry dwaro ni kichako school nyaki bed gi pap nyaki bed to paoni ene pap mongen mana pera. Games gibaro space mondo samora mora manyathi ni free. Kato bedo ni football cha mbele. To moko ka begi nyalo tugo at all times. Nyako this space. And then the reward system. What reward football? We forget that these games also need rewards. You know, you're honest and right because katasani itugo tuke pogore. To ma shine football. Ilaro pap. Kata sama wuoyo kachako ka anawacho mana opera kendo kumidhi poko ng'e nikech kanye ma interest tenity igole ka itere ka to mane kumoka opach ji okete but there are more games that are going on. Chego ji win ni rugby bot imre ka rugby badminton lawn tennis timore nyotimore no be nyithindo shine kabisa. Yes. They are green grounds to koro one focus on football nyiewo jotugo manyithindo kata magochogi kiluwo maber no gichako kata sikunde. Exactly. Ena nyiewo jotugo gine welo jotugo to there are other games that we are neglecting. Okay. Jonyuol nigi kargi kanye eneno ni gibe gigero somo kanyakla goda talanta mag nyithindegi. What is their stake? Janyuol na nyalo wacho ni they are main kodan not informed so much on what games can provide. What games can do yes. So I know of a few, if you've traveled enough, into communities, ma osengeyo ni like athletic pace. Yes.
but pok jonyuol wa impress ginyiso nyathi ni som isomo makata wiyo kotoke kwany ni okompe gi joka ng'ane ma kendo wan gi jonyuol mosebiro e skul mowach nyathino kik oyud kaka opira yawa mopande mana nyathi nyathino ok odwa neno opira japuonj kik achaka winyi jowetene wacho ni nodhi e be kik ok ayud ala nobed e klas osom to somo nade to nyathini ok kwany ok okwany somo kore gen awinji nojo ni kete gi nyithindo 46 ka ani ni sama wuoyo ka gi nyithindo ero longo wach anyiso gi ni kata kida nyombo wuod ma to kaw maxi mar KCP riwgi mar nyaka divide by 2 mane max mar nyathi modhi yud at times academics ni genes kiyudo ka e dalano onge culture mar somo but nitie funde there are people who can empower that family koro kik wapara ni ndiko gi kalam ni kende ema nyalo miyo ng'ato dhi maber talanta can also pay yes japuonj wakaw yo machuok ka waduogo to watieke bathe marario kendo mogik ka wang'iyo ni to kaka dware ulwetwa mondo mi waduto koko blame ng'ato ware ulwetwa mondo mi wang'e ni to wabedo kod future maber monywando nyithiwa waduto nikech waduto wan jonyuol to wan awinjo kasa ndalo moko iwacho ni janyuol nindo gi law ya bedo matek ekono mogik we wakaw yo machuok wamodho pi machuok waduogo bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Chini kendo nya kora mga jwang kamaro moro maintie kaponi ko eri uri kodwa wan die to akai ni moyedhe kod japuonj mabende wuok e skund ya Winero mano ma Chulaimbo ka wang'iyo ni to talanta ma nyathi ntiere go kod somo ere kaka inyalo riwgi mondo mi gidhi nyime yonero makare mondo mi chieng' makiny nyakon mga jwang gibed jogo eko minyalo dew koma ji nitie community jogo eko ma bende nyalo keto gimore mesa mondo nyikwa mamagi odolo kumbo japuonj openjore ni to koro responsibility mane monya bedo go kaka community wan jonyuol jopuonj piny owacho kod migepe mopogore opogore mabiro neno ni wariwo lwetwa siro nyithindo gi weche gigo mag talanta weche gigo mag somo to are we all pulling together koso nitie ng'ato ma samoro dog achien ichang'e ni samoro jonyuol to bolonugi ni ng'ane nosechopo Kasata sani kagidi after mjeko yunyo penyi to udok karango wacha dear yes nego be together stakeholders exactly nego be together stakeholders the church the church is so key here though. Yes, the church is so key and the school system and all other social and even politicians asene noka the politicians organize tournaments and they're timely over holidays and they keep the young people together busier together churches also conferences even in institutions kwa Loro I didn't want to mention names but there are organizations within that are church or faith based ma keto nyithindo gi school in every school idoka a regional loss meetings ma nyithindo rome to be together. Okay. The only challenge and these are what we call interest groups. Okay. Nikech ka en kanisa to en mana yalo. Oge samia bede gi nyathi ma kone ni en ko bed kode ti wach Nyasaye ne magichomore go tir. Mumo wacho ni to ka okay wacho ni mano rach. Ok rach. That is the main agenda. Exactly. That is the motivating factor that we as a church want to promote the gospel. To you know ka politician also tournament. To tournament nene en oken ngane. That is the core thing. Mabe onyalo wuore samora mora ko marach. Kuom ranyisi sorry to cut you short. Naneno kata nyocha kaka ne Johannes Sports. Tie jomoko ma jotelo moko lung nyinge nyobu kre print t-shirts okelo ne competition diskunde moko nokwedo wacho ni gigo gibo train go dala ok girwake field no raj ka baba work support politician ne to t-shirt osekelo ne sikul mondo ke nying skul nyige bondiki kuri ngene kelo gwandruok awinji kore momiyo no otane obedo gimoro ma onego beni ministry tayo obedo politics awinji kore mo wacho ni all these stakeholders including the school the school should partner with the church the school should also partner with these politicians in a good way because ntie gima ginyalo kele school sama gine school to ka gi school to politician be should also partner with the school get the team activities in school but in a clean environment yo ni rombe mangeny bit school ema negi pap manyalo rome kanisa bo winjire gi school ema negi pap kamanyalo chiemi mondo ka giyalo injili giyalo school to maduong' moloyo nyaka wabed gi theme we have the agenda the agenda mar politician ni odwa dok kendo kata odwa dhi manyien to mar kanisa ni girwani maber nikech anta pani injili jitenego koro ng'ato wacho marwani maber ibeda dweni ibeda sikai ibeda ngo koro marwani maber koro gima notemo wacho ni wabed gi common agenda a politician will wacho ni I want to engage youth that is the key theme ni the theme of this time and physical wellness to manigi mu build on ukelo experts be join kodu moro be wacho ni mara in education koro apart from games to udhi bedo gi camp mar education koro bedo gi value addition in all these activities in the interest groups be it the church be it the political environment and even the school but the school is doing well if you come to a school like mine Chulaimbo boys ibo idoka boys near field itimonegi guidance and counseling by interest groups people we have vetted koro usually we are inviting people to come and build this young person so that they become an all-around person. Mano ne gitiende kabisa. Japo nikapo kwa tieko, okdwa we mokwa mulo
luor mane skunde, discipline. Utemo mana ok wawuo kuom Julaimbo, wawuoyo kuom kijapuonj ng'eno kipuonj nyithi Julaimbo gani. Mano tadier. Ipuonjo Kenya mzima. Ijapuonj Sani bo mi barua ne dhi Turkana, kata dhi Mombasa, kata dhi mana North Rift. Yes. Ibro dhi puonjo kech jandik ni machuli TSC ori ni koro dhi bed isejolo yawuoyi gimoromo. Jatiri kata girls school. Mano tadier. Koro dhi puonj jogi. Koro kwawuoyo kuom luor ma nyithindo nigo. Onego bed ni wachopo to what level. Nwaneno ka nyimenye wang'o. Ok adwa penji ni ng'anye wang'o skunde, ng'anye to in kaka janyuol kaka japuonj. Wasekedo kode machalo nade. Be pod wan kod nyithindo ma joluor. Nyithindo wan go ma joluor. Correct. Nyathi en ng'ama idolo, nyathi en ng'ama ichiko. Iwuoyogo. Inyanyisi no dhi dala to dhi. Duok chieng' ma kama oduogo. Koro pinye moselokore. Okay. Kendo piny olokore e yo mang'eny. Mokwongo nyithindo minyuolo sani ok gitegno physically kaka mane inyuolo chon. Chon nyathi ka nonyuol mondo pone nok yot, to kopon to dhano. Oh. Yes. Because medical things, samoro ne Eurotech. Yeah, yes. There were societies, the traditional societies in Greece, I think. Ne konyuolo nyathi tiwe oko, nyathi ma pod yom. Yes. To koyude mang dala dek ka pod ongima. To mane ngama bedo incorporated to that society because they were building warriors. You can read that in history, philosophy. Yes. And nyithindo manopone kinde wa machoncha. Yes. Nene nga mose survive gik mang'eny, polio wae, malaria wae, suno kae motieko kode, pod ongima. Koro ne wan gi ng'at makati rodho buka 30 to pod chung. Okay. To nyathi masani en nyathi mokel kobum maber. Wedo pampered. Pampered will really lower what we are doing to our kids. Okay. We are not pampering them. They have been brought in a careful environment. Let me use the right term. In a very careful environment, they are protected by a lot of things. Yes. But not all. Oduong is in the term environment. Koro gima nyalo kelo shida en family values and the family setup. Actually, mano gima kele pogo. Nyathini bier maber koni, nyathini chendo koni. Because the first thing manyaka wangi is the family structure of their millennial. As we talk about this, these are now the Gen Z. Gen Z, alphas. Alphas, okay, fine. Alphas are. Imagine Joma. Okay, fine. Good. Every day is a learning. Every day is a learning. Let's look at the Romo gaginyi high school tapa negen Gen Z. Magi koro alpha, gidonje alpha. Jopuonje gi matindo gi Gen Z. Okay. Jopuonje madongo gi millennial. Moko masani bire in teaching practice gi magi Gen Z. Oh, good. Kata mosebed employed manyocha gi. Timo kuma matich manyo kodonjo. Gin Gen Z. Okay. And alpha ma piny gi. Makoro wa mentor sani. Yes. To millennial moro ni diere ka mano odongo gi janyuol motada. Ma enong'eni gik moko te itimo gi boka gotada. 1994? Kabiro koni? Mano ni kanyo? 1994 mago Gen Z. Mago late Gen Z. Millennial chako, well, I don't know who came up with this psychology. But what I'm saying is by just looking at the setup. You know why I've gloomed kidogo. Kaido ni Gen Z hawa toka. Gen Z. You know, it's ideally it's not about when you are born. Okay. I think they're trying to fix ages. Okay. But it's about your orientation. But this cycle. No, it's through careful observation. Okay. It is through me, I'll put it through your orientation, the way you've been brought up. So we have a particular generation. Mada mainyalo keto in a particular area. Okay. But the best thing any nyithindo masani, mane school sani gin alpha. Okay. To jopuonje gi manyoche kondeke gi gin Gen Z. Okay. To jopuonj mane diere gi gin millennials. Awinji. Kit gi pogore nade? Kaka waneno piny. Okay. Kaka waneno piny. Wan gi moro mbele ka after millennial cha wan ga ngocha. Okay. Wan gi moro ka after millennial. After jodongo gi nitie stage ma gintie. X something. Baby bloomers. Koro nitie kaka gineno piny mopogore. To millennial ni is very serious about discipline nikech nigi bedo disciplined.
maka to the university mapuonje yo minyalo check go nyathi psychologically en okolwalo en pod oting'o boka. You see there are very many ways of correction. No believe ni boka marie nyathi. Yes, nikech ok inyalo ng'e kwan gi boka, kwan ka onge wiyi to many yo miketo go kwan e wiyi, ok boka. Joka nitiyo go gi fear. But koro sani boka ok kony. Na winjo ka na bet gi twaka kod jagoro mar Kupet Kisumu County mono yiero manyien. To wacho nani japuonj ka okedi ket piny. Uchwalo nyithindo. Kede ket piny it will work. Ana japuonj mapuonjo monge kede. Been accused of not using the cane. But somehow it is working. Because some of these things nyithindo are better corrected. Okay. Approach me loko. Nitie nyathi ma dala gi gi sympathize kode. Okay. Nitie nyathi ma dala gi pok nowinjo kwacho ni ero kamano. Nitie nyathi ma mondo chiem okwalo. Mondo chama mandas full okwalo. Awinji. Mondo chama chapat okwale ko chiem. Nikech onge janyuol mano sekete piny chiemo ipogo, chiemo ipando. When I was growing japuonj, wan noketwa kuma kane chiemo sechiek tikete mesa together. Mano un. To jinere wolwedo. Unun. Wando samoro nipogo kuone ng'ade gi pala, ikaw share ni to kisechamo to kik wach ni podin kech. Koro we have different ways of bringing up a child. Of bringing up a child that is so unique. And then the point I was just bringing, the millennial, the family structure really disintegrated. It is so much in schools where nyathino dagi. Okay, baba nitie, mama nitie, to dagi ema odakago. Koro iyudo ka such cases nyathi theko to kuore dala to obiro gi dagi. Kata obiro gi nergi, kata obiro go wadgi moro mabe somo university. Koro wanda to this konyo nyathinde na tamu. Social life problems, drug abuse, iyudo ka janyuol nodonje kongo. Ok oluongo drug abuse and stress. Nitie kongo mar abuser. To nitie kongo mar stress. Nitie kongo ma ng'ato is abusing. To nitie kongo ma ng'ato abusing moro ma owinjo ko wacho ni ok anya timo gimoro kapok amadhe. Abusing opakore nyaka gi kongo. No mera na madho ginene. Chupe adek mag ginene nyoro ne piny lich. To nitie ng'ama dhi tia maber ma kosetieko tich odhi oponde ode. In kinyi neno mana chupe dustbin. You see, I don't know, because of these challenges, parents are so jealous about their kids. Nyathi mar baba, nyathi mar mama. Ma openji to min ngane wacho kodiang. Mama no kadwa. You know, the current parent maneka ko behave. Ma a community, even the pastor has to ask you for permission to help you correct your child. Min ngane na da wacho ni wach moro kuom wuodi. Kene de kawe nade. So you see it's no longer Ibise luor. Ise luor because bonya kawe mopogore. Onya kawe mopogore. Na neno nyango kane gi ngane giri. Kamoje ne maricho ka bede. Ta neno ka gitimo ABC. Into penji mano to obadhi ang'o. Wala mane ma konyi gang'o. Moteri kaje. Moro ka moro ge men and is bragging about it. So what do you think is going through the mind of such a kid? With these parental breakdowns, single families, nyathi onge gi guidance. Jonyuol be menyo throughout. Majini gi loans. Jonyuol sana obedo reduced to jok mamanyo income. They are no longer parenting. Emomiyo ka nyathi ang'odok lala chieng' tarik 23 kata 24 penjo mopenjo maduong' ni baba biro to report en ma to penjo mani when going back we are kikiyud kodonje kanisa moro ni what mama mondo we are kikiyud kodonje kanisa moro ni what mama mondo kikodonje kanisa cha but the damage still stands. The teenage pregnancy is still a threat. Kikodonje kanisa cha but the damage still stands. The teenage pregnancy is still a threat. HIV and AIDS is still a threat. Prevalence, yes. And the society koro is HIV and AIDS is still a threat. Prevalence, yes. And the society koro is at crossroads. And I think this is the time where is at crossroads. And I think this is the time where every kanisa onegokoro give voice achiel on matters of sexuality and how to handle them. I thank God you talked about that. Yes. So that we open avenues for young people to age gap and where they belong and what they can be given to them. You have a big responsibility. Age gap and where they belong and what they can be given to them. You have a big responsibility and teach mutiyo samoro pek malich kabisa. Nyathi mo ndalo moko no dere e school moko bilongo nyinge keche en gima ne nie public domain. No chikre from the
fourth floor kobiro piny to ki owe barua nikech ne nitie kod maber you are promoting what should the society bro the very very society. Okay. So we should promote morals at all levels in your exams, in your examples and everything. You are very key. If any way school you holy, you Yesu. Okay. Because whatever you say is measured, tailored, it's not careless. Okay. Then we'll have a society that thinks upright. Yeah, but if you don't do that, then we have a mess in our society. Last but not least, single parenthood. Ose affect wang'achalo nade kwatieko. Anan mana giminwa kende masegro kar babo kang'eyo. Gimoro awinjo ka kiwacho ni nyathino koso hera mar wuoro kata hera mar miyo. Yeah, single parenthood is a complex idea. Number one, we describe what creates the singlehood. Yeah, there is one that is born of maybe death of a parent. Correct. And the single parenthood thing, it will work. But kwa wege wet no, they feel rejected, they rebel against the society. Masamoro gitimugi intentionally because onge ngama miyo ge love. They want to be recognized. Okay. Yes. Wach mogik kwatieko ne jonyuol, wach mogik ne nyithiwa wabed jompola machalo nade ni nyithindo go samoro lak mana era japuonjo me giwuok gele kech kadala baba kobiro to chalo simba. Baba ng'e kata kaka gache mor. Mano koro baba nyithindo loro TV, nyithindo wuono ne dhie rooms. Wabed kod nyithindo gi machalo nade sani bimwenu dwa oro meku after ote ne janyuol caretaker caregiver. Wabed kod nyithindo gi mbola machalo nade mondo ka giduogo to duoga all some boy all some girl man ka nuoke school. Janyuol nyathi ka biro dala to rwak nyathini maber. Rite gi chiemo, rite gi hera. Nyise weche mag hera, puonje wach Nyasaye. Ng'e kama intie kinde ka kinde. Nyise ni kata idhi nalimo osiepni to nyisa ok rach mondo nyathi obed free kodi. Correct. Nyathi ibe bed ng'ama nyalo winjo janyuol, bed ng'ama nyalo chiko. Ing'e timbe maricho osepuonji, ing'egi manyalo ketho ngimani. Timbe makamago kik idonje, ngimani nyalo kethore. Apan manyalo wacho. Erokamano ne japuonj kuom ne kawo thuolo mar okinyi ma kawuono kendo ne biro twak kod oganda